Erokamano nyakwara Mogi kuom bedo kodwa ka wamor ahinya. Koro sani adwa teri e chenro maluwo. Wadwa dhi wuoyo gi Larry Madowo. Larry Madowo en jalendo mar CNN. Entiere piny mar Helsinki seche mowuoye kodi ni entiere koda kaendi koro sani achiel kachiel koa Helsinki. Omera to koro? Berenya oro DJ nade. Erokamano kuom luonge e wang' jowi mar Ramogi. Aserito ni luonge mande report to kane ka iluonga koro ma ema kao motegni. Ing'eyo an aparo ni kata mana dholuo emekia, ng'eny ji wacho ni kia dholuo. Dholuo mit moloyi, jaduong' onego bed ni kiwuoyo koda tiwuoyo koda kiluoro. Kane ka awinjo luor ka kiwuoyo koda kanyo. Kawineno Larry yware koda ni to wan mana gigni moko kwanza gin dweche ochike mopogore kodwa. Omera koro wadonjane. Mano maduong'. Anyway, wach penja. To koro gisana ne pinje maoko gi bende osetayo Kenya e yo maber kodok korka kedo kod midhusi mar corona. Kaka ipime gi kumise wuothe alanda kuonde mintiere. Gisebet ka gimiyowa chanjo mang'eny. Jo Amerika, jo Ulaya, pinje mopogore opogore osebet ka gimiyowa AstraZeneca, gisemiyowa Johnson and Johnson, gimiyowa Pfizer. Emomiyo jo mang'eny moseyudo chanjo e Kenya gin jok ma ochanjgi gi mich moa kuonde pinje maoko gi. Sirkal osenyiewo moko lakini ng'eny jok mosechanj sani gin jok ma oyudo chanjo moa pinje maoko gi. Koro anya wacho ni gisemako lwet Kenya moromo. Pimo gi wan tinde ka koro wachanjo ji milion 7 maidho koro wadwa ni wachanj ji mokadho milion 10. To joloka to gin gisechanjo ji adi? Pinje maoko gi kan kae Finland, awuok France, pinje ma Europe kae, ng'eny gi giseyudo chanjo. Asilimia gimoro ng'eny ji atamalo 80-90 moseyudo chanjo. Jok modong' ng'eny gi gin jok motamre. Kata kawuono neno ka jomoko gidhi mana demonstrate, ok gidwa kawo chanjo, ok gidwa ni sirkal ochun gi mondo gikaw chanjo. Lakini joma dwa chanjo te oseyudo mosekawo. Manyiso ni giseyudo gimiluongo ni herd immunity. Nikech joma ng'eny kiromo gi joma wuotho ndara gin jok mosechanj. Kata ka oyudo tuo midhusi mar corona to kobi bet matuo ahinya, kobi dhi osiptal to kobi tho. To jatelo maloka ma Amerika nyocha wacho ni midhusi ma koro loko kite ma koro iluongo ni Omicron ni onego wachej kode to kik waluore. Mano tiende nang'o ayanga? Iwuoyo ga gi laktar kapok ichako wuoyo koda. Owacho ni pod gikia, jo science pod gitemo some mondo ging'e ni ochal nade. Kata chanjo ma ji oseyudo gi chanjo ni bo geng'o tuo malich kata bo geng'o tho kose bet nade. Lakini sani king'iyo pinje maoko gi giluore kabisa. Momiyo ineno ka gigeng'o joma ng'eny mawuoth koa Afrika ma milambo, koa pinje motenre kanyo, Malawi, Zimbabwe, Zambia, Namibia. Giwacho no gidwa mondo gidonj kae nikech gikia ni gin gi tuono. To kata gi tuono, koyiene mondo oriwre gi ji, obo mi gi tuo kose obo bet nadi. Koro kapok ging'eyo, gigeng'o gi mondo gidonj kae. Kata kawuono ka awuotho indege ka France kadonjo Finland, gipenja iya kanye, iya Kenya, Southern Africa kose Kenya nitie kanye. Iseyudo chanjo, isetimo pimi moyud ni in negative kose in positive. Kamane kaka sani piny chal. To koro bende wach moro machak wuok kaendi ni be laktar ma wuoyo godo no owacho ni ng'eny jomuchungo ma Afrika ma milambo no en mana yore mek siasa. Jopiny wegi to wacho ni gin ang'o miyo giparo ni chungo ji dhi konyo to sani midhusi ni osedhi kuonde te, osekuore kuonde te. Mano en ywak miseyudo ka joma ng'eny moa South Africa, jo Malawi, jo Zambia, jo Namibia, giluor. Giwacho ni igeng'o gi kata ichungo gi nikech gin mana jo Afrika, ok en ni gin gi tuo. Nikech sani king'iyo kata mana e Europe kae, karibu pinje 12 mantie giseyudo bad corona manyien miluongo ni Omicron ni. To gin onge jomosechungo gi. Pod ginyalo wuotho ginya piny achiel nyaka gidhi piny moro. Lakini jo science ma Afrika ma milambo emonyiso jopiny duto ni nitie gimanyien miluongo ni Omicron ni onego bed nutang'. Lakini nikech gin ma gipuonjo ji, koro kendo gin ma chal ka gima gin michwado gi kuom puonjo jopiny. Koro nitie kaka gichich gi jok mosegeng'o gi mondo kik gidonji pinje gi kaka oko kae. Nitiere jogo be mawacho ni ing'e ni chanjo mar corona ni jogi miyowago nikech koro ging'eny kode sidiang'. Ok ni gimiyowago nikech giherowa. Mano be nyalo bet adier, lakini jok ma gima giseng'eyo ni kata ka joma ni wako kae te, jo Ulaya kae te giseyudo chanjo. Lakini ka nitie jomoko mani Kenya kata pinje moko modhier ma pok ochanj, manyiso ni tuo ni ok orumo.
nikech jogo pod tinde ji wuotho, ng'ato bo wuok Uganda, ng'ato bo wuok Tanzania, bo chop koni, to kotuo to kendo wamiyo jok mantie kae tuo. Koro gikonyo jo Kenya, gikonyo jo Afrika nikech gin be nyaka ging'i kaka tuo ni borumo. Tuo ni ok bi rumo kae, nyaka rum kuonde te mani piny. Koro gitemo konyowa lakini ng'enyne gin be gikonyre. Inisewuotho e pinjewa ma Afrika ka apani isewuotho kuom gi te 54. Ang'a monowa riwore mondo wan be koro walos yedhe gi wawegi. Jotelo misewuoyo godo oko kanyo wacho ni en ang'o ma monowa riwore mondo walos yath? Wachno bor korie, lakini machuok en dhier. Nikech loso yien ma wadwaro gi, loso chanjo gi, okawo pesa mang'eny, to okawo be higni mang'eny kapok wachopo kanyo. Sani ka wach ma corona ni owuok, osebedo karibu higni 2. Koro ka wachako paro no onego bedni ok obedni warito joma oko ema konyowa. Warit ko wasunge mabiro konyowa. Onego bedni wakonyre wan wawegi. Lakini onge sani kamoro amora Afrika manyalo loso chanjo gin giwegi. Eka koro gichako jomoko Senegal, jomoko Rwanda, jomoko Afrika ma milambo giparo onego wayud pesa no, onego wayud jo science mondo konyo mondo kantie kendo corona mowuok higni mabiro onego bedni waikre. Nikech sani nitie chanjo ma polio, nitie chanjo ma mopogre ma nyithindo yudoga, lakini atamalo achiel kende emiloso e Afrika. 99% iloso e piny maoko. Koro manyiso ni ok wanyal konyre ka pod warito joma oko ema konyowa. Wanyiewo yedhe moko to wan ok walos yedhego, to wan watiyo gi yedhego. Erokamano wadwa, kia ni dwa oro mos, ang'eni paro oro mos kamintie no. Onego bena oro mos jo Siate, jo Barding. Kawuono nena e wang' jowi. En gima lich kabisa. To be agoni erokamano en poch gi pak nikech koro iwacho dholuo maliw moromo. Ok inyal yie, pok wawinjore wach moro achiel. En wuoth moromo, dholuo no be ibaga lakini koro wakonyi. Wagadho ne gi agadha. Napenji, en wuoth ogalko kose nogalho? Ogalho. En ogalko bwana. Yomera dhenende, erokamano. Ogalho. Erokamano ahinya. Larry Madowo, jalendo mar CNN kowuoyo kodwa ko achiel kachiel Helsinki. Koro wadhi e yweyo mana moro machuok kwaduogo kato Milton Ochieng nitiere gi weche tuke. En be abiro penje ni to gini en wuoth ogalko kose nogalho? Wanere.